en mar jomoko, ok en mar jomoko, igi jomoko, to jomoko ko winjo bed ni donjo gi jomoko. Ang'o matimore? But we are nyisi. Yes. From 2002, yes, 2007, yes, 2017, yes, 2022, Jowa osebedo kanie Dhao. Especially Jowa. When I talk about Jowa, apparently understand gimawacho. Our Luo people have been there from 2002, 2007, 2017, and 2022. And Dhao manwachako, mamoko ne wagolo IBC commission mondo wakete obed makare. Moko ne open the server because ne feel ni we won the election. But no, you understand? Kuro Dhao ni okonyal bedo Dhao maok marwa. Iwinja? And Dhao manwachako pok watundo kumwadwa na timangoa watunde. Because king'iyo history mar Kenya, beat reforms, gimora mora mosetimore, Joluo emosebedo e forefront. Emomiyo wan gi freedom makoro jowa nigo sanini, ma Kenya nigo sanini. Look at the president. President is a student of Raila Amolo Odinga. You understand? So we've tried all the way kochakore kumawache no, or even before. When you opportunity to be president during Ramogi Odinga. But no way, kono wacho ni angoa, miuru Kenyatta mondo bioti pangoa. Kuro Dhao ni okonyal bedo ni oken marwa. Jomode go benefit en jowa. Dhao ni moloyo angoa, moloyo joma moko. Kuro fight ni miwacho ni nyakwatere uru a step moro makonyo jopiny. Okay. Uwinja? Look at President William Ruto. As a person, not as a UDA member or as a president. President Ruto no chunkodwa 207. No chunkodwa 207 kabisa. And he was fighting for our party leader Raila Amolo Odinga. Nango nikech we are pursuing the democracy. Gimobiro sani ni the president has an opportunity to reset the political system in this country. Nyakongi malongo. Mogor yo manyien. Mogore mayomo mo or reset. Reset chende ni duoke ichalonga maduoke default. Iwinjo? Whether who is your friend, who is not your friend, in your opportunity kendo mi gijo pain the Gen Z generation monde reset go the political system in the country. So he has the tool to do it. Okay. Yes. Aroko managi kamikete